Nade paro mane sirikal obirogo ang'eyo ni nitie ji mang'eny mane ok gen ni samoro lendo makamane nyalo kuom President William Ruto nikech okinyi chieng'ono jatend migawo noyudo kosechiwo milome moro ni sikunde moko inyalo bi yawo mana ma nigi chandruok kende mane inyalo dek yawogi to kata kamano koro ose nyaka chieng' warit milome moro machielo ni yawo gi ayanga kendo. Aparo ne jatend piny William Ruto notimo okaw okang' maber kendo okang' mowinjore to kendo en jatelo maparo ni winjo wach nikech kaluwore gi makosa manyocha ne ten migawo mar puonjo timo maning'ene juma mokalo cha kanyo waloso ni skul nolandi saa 7 otieno ne nyithindo ok dhi sikul mabe nyowa penjore ni to tieno ne ka Nyasaye nochweyo wan wang'eno tieno mar nindo to tieno monego bed ni jonyuol ne chiewo to dhi e mbui saa 7 otieno ka rito ni ne chalo nade. King'iyo mokwongo sama time mancha nolande idoka nolande godiochieng' olande chieng' tich abich nikech samoro mokwongo cha lendo mokwongo nyowacho ni skul idhi yaw tarik 6 ma en chieng' wuok tich tineno ka chieng' tich abich godiochieng' oselande gimoro saa 8 kanyo oselande. Tiende ni nolana lesson kaluwore gi makosa manyocha notim gi sirikande mar timo lendo mar chunyo tieno cha. Mano mar ariyo ichak iduogo yudo ka wach mar adek matenore kode ma Ken osego e wiye ni nitiere jok mane sirikal ing'eni sirikal kaka intiere to samoro ipani inie iye lakini nitie joma nie iye moloyi. Koro jatend migawo mar puonj bende nyoyudore kaka nitie joma nie sirikal mani iye moloye nikech gimoro kar saa 5 nitiere secular mane gi release ni nitiere kaka idhi yaw sikunde ma giwacho ni sikunde ma skamoro nyithindo nitiere kuma pi kata ula ni omonje ji yienegi mondo gidhi e sikul machiegni instead of the a school mabor. To magi duto president gi rieko mare gi wisdom mare oneno ka gini dhi keto nyithindo gi jopuonje akerkeke. Victor, ing'eyo ni dinyocha nyithindo dhi e skul tarik 6 to gi gik mwanenogi gini ne dhi miyo jonyuol parruok kod kiondko ma kizungu luongo ni distress nikech gima wantiere sani wantiere gi disaster to gima pekie moloyo onge kaka parruok gi kiondko makoro no dhi bedo national distress. Tiende ni koro intiere to in gi parruok mok inyal nindo into nyathina cha mana kaka jonyuol manyocha nooro nyithinde skul ncha nodhi obedo gi parruok gi kiondko mar ng'iyo to nyithindgi ngima gi chalo nade. Mana kaka Ken wache Victor, ng'iyo ni nitiere kidhi e gwenge nikech skunde mathoth ni e gwenge nitiere kuonde mido ka nyithindo kala aora ka dhi loka cha to gokinyi samoro sama gikalo ka aora pod ber ka giduogo kata mana kinde mane wadhi sikul to ulo pong' samoro en kata mana siany moro kanyo to koro luwe ka ji duogo yudo ka koro bedo matek tido ka nyithindo nikech nyithindo nyaka matindo gi samoro ok ginyal kalo ulano ok ginyal kalo aorano yo makare to pi omuomo moringo lokani nyithindo gi gidwa nindo loka ka koso gidwa timo nang'o. Mar ariyo kata kaponi koth no ochwe gotieno kako chweni to dhi chuno nyithindo gi ni gidhi luoro mabor mondo mi gichop e aoragi to kata mana Nairobi kae Victor king'iyo tibiro yudo ko ula kende manyo opong' aorano godhiambo kata mana gokinyi kaka kawuono koth ochwe nyaka piny ru gokinyi to kendo chako dhi mbele. Nyathi ma ja klas 1 kata nyathi ma ja PP1 samoro ok nyalo nikech ing'eni thoth nyithindo kata ka samoro jok mabeto nyalo kowo nyithindo gi geche to atamalo malach mar nyithindo kata maduong' dhi sikul gi tiendgi ma samoro kata mana wuoche ne onge to nyithindo dhi adhiya. Koro iparo no ula ma kamae to nyithindo be joma jogalre e yo samoro giwuok giduogo to gimbe gidwa ni ka koro nyaka jo apiko gi joma dongo bende ema ne temo pek mar pi tiparo ni nyithindo bende samoro dwa tugo go ulani. Koro piny mok nyal rito nyithindo nikech nyathi achiel kimulo timulo anyuola mangima kendo ichak imulo moro. Koro miya paro ni ne en paro maber mar jatend piny wuok oko mondo mi en owuon oland ni skul ni chor pile chor mbele nyaka chopi okang' makoro waneno ni nyithindwa nyalo bedo safe. Erokamano ahinya. Ngiso nang'o kuom jatend migawo mochung' weche mag somo ngiso nang'o kuom telo mar President William Ruto? Mana kaka ndalo moko Nyarawila ka abed ka to do nyisi ni President William Ruto en ng'at ma hands on. Ndalo moko nosiemo jotend migepe ge ni nitiere moko kuomu ma ka yudo na ng'eyo gima timore e migawo mari moloyo nyaka in to tiende ni onge kaka kore konyo piny owacho. Tiende gima jakom nowacho chal mana gima president nosewacho. Victor idwa keto gine dhogo
be kawuono wache koro we wati gima jakom wacho no en gima nitie but koro luore gi koma jakom betie to gi koma japiny bende nitiere gima duong en ni ngima nyithindo nyoresi afadhali nyathi bedi moko dhi sikul to ngima inene kech somo nyalo somo kata mana gumbaru kata mana koduong to somo to yudo rieko moloyo ko ulo ywere koro nyathino onge koro mai ne en wisdom mamalo kwa kuom jatend piny okodewo afadhali bed gi nyathi e dhoth to nyathini no ngima inene moloyo gole odhiyo nikech ing'eni gik mang'eny bende koro nitiere moro kata koro nyang bende wuok obayo oko gi gik mang'eny iyudo ka nyithindo gidhiro hinyruok to nyathi achiel mana kaka Ken wache nyatemo ng'iyo international media bende sama nyo warango gini tang'iyo kaka CNN kaka Al Jazeera gini bende nyo menyo gima timore kae kogik okang' manyalo bedo ni nyithindo dine dhi ni gik mowitie ngimagi tiyudo ka Kenya dhi yudo seyo Dhiudo chaya tok mana mano kende gima wacho ni national distress maparu koro gikion ko dio gikama koro mako jonyuol makata ine tich ka koro wani tich ni to ina gi paruok ni to nyathina cha bochopo tango matimore kora paro ni afadhali nyithindo yue nyaka kama koro jomet kata jolony koro chiwo advice sama gichiwo advice no to bende kama Ken wache ka ni ka gichiwo advice to wabiro geno ni sirkal kik chiwo godhiambo kata gichak giland gotieno ni koro udok gichak gichiwi e thuolo kata ndalo 3-4 mondo jonyuol bende ochako ikre e yo ma nyithindo nyalo dhi godo skul e yo makare wacha mangima mokalo nyakwar Mgajwang nyithindo gine ting mabiro gine jotelo makiny kaka ni wacho no ndalo machon mane podwa dongo nyakwar Mgajwang of course podwa donga nikech Nyasaye ene wuon teke ene wuon ngima nyakwar Mgajwang opogore kod mano midhiero moro chakolure wi midhiero mar oula niendi lakteche podogo nyon ni ng'anyo margi pod nitiere nyakwar Mogi ne wagene jomokalo chien ne winjruok ne dhi betie to kata kamano ote manyo gol kod jatend jotich mag piny owacho kaachiel kod telo mar KMPDU ng'iso ni ng'anyo donjo odiochienge mar 50 gi wiye ma koro ng'iso nang'o japiny dhi nyime kod hinyore sama wane kod midhiero mar oula mapek ni Ken kaachiel kod governor ma en wach ma wasebedo kwa luwo to kendo neno ka gima wach ni loko kite kaka seche medo sudo wachak mana kodi Victor okapani nitiere gima podo kwa wacho wach ni wasego yembaka makmana ni gima dong constant en ni jotuo pod thagore wasewachi weche te piny owacho bende osewachi weche te KMPDU osewachi weche te to gimodong ni jotuo pod tho gimodong ni jotuo pod thagore nyochi wacho ni nyaka odruoth ka gino mulo eka samoro gini nyalo bedo donjo muga mamalo gino kodonjo kuom ing'eni jomoko nja wacho ni to ginene ni to onni osechopo 2 koro kwang'e ni samoro wach mar lakteche ni be na chiel kuom honni ma Musa jotimo Misri okwang'eyo makmana ni gima timore ni jotuo gi thagruok pod dhi mbele to mana kama iwinji duokeno ing'eyo ni wasewacho ni jotelo giduto te gini okomulo governors gini okomulo kech nwaneno ka tend COG no temo ma gibiro kaluore gi amri mancha ne court ochiwo ni kawuono nyo onego bed ni gi deposit winjruok margi e doko gik saa 3 okinyi to jotelo mag piny owacho njane oluongo lakteche gi magibet kendo gilalore nyaka gi council mar governors kotelnegi gi jotend gi nchono neno Mudhomi Njuki ma ochung' ne wechego mano governor ma Tharaka-Nithi to gi governors mamoko nyaka Manyeri gi mamoko go ne ontiere makmana ni kanyo giwuok to gichak giwuoyo ka pogruok nitie jotelo mochung' ne lakteche nyo wacho ni piny owacho luongowa to gimino badwa to gidwaro ni koro ka okalo kuom mino bat ni ma oyigo mondo waket kokwa e gini piny owacho bende ka wuok to giwacho ni anyo giwinjore ma ging'e ni Friday chancha ne giketo kokgi e gini makmana jo KMPDU chako loko ni mondo gitim ang'o giket kokgi chieng' wuok tich mae mi piny owacho nyodhi osaino keto kokgi e ogirimiti magine magiloso mano kaluwore gi tend lakteche pacho ka tend lakteche be nyowacho ni gimbe gidhi keto kokgi ogirimiti ma margi giwegi ting'eno ogirimiti en mano ogirimiti ka ji ariyo kete kokgi kata ji ariyo mayware tiende ni sama piny owacho dhi chwalo margi e doho sani to lakteche ok okete kokgi
onge gima gino dhi konyo. Sama lakteche bende otero margi ma piny owacho ok okete kokgi, onge gima gino dhi konyo. Koro tie ni pod wan kama nyocha wantiere cha. Aparo ni gima duong' en ni piny owacho wasewacho ni ok nyal loyo lwenyni. Lakteche bende ok nyal loyo lwenyni. Nikech sama jopiny otho, onge ng'ama oloyo lwenyno. Lwenyi ni iloye mana ka onge jopiny motho, onge jopiny mahinyore, ahinya sani maparo ni koro weche mag oula gi omako jopiny, nonego bed ni sirikal tore. To king'iyo kaka sirikal biro, onge torruok, nikech kata tur, iwacho ni tur ok en yom. Kae to KMPDU bende ne tur, nikech gima duong' mantiere kae Victor, en ni kweth ariyo gi nyaka tur. Piny owacho iwacho ga ni kidhi e mesa mar twak to nyaka idhi gi paro maliw kendo idhi gi chuny mar tur. To bang' kwanyono ka giwuok kacha to waneno ka pod gigar agara kaka ncha gigar, KMPDU bende pod ogar agara kaka ncha gigar. Nyaka chop kama ginyalo turie giwegi ma gineni kogik kech ok wanyal soko piny owacho kende, to wan ing'eni ncha ne waonge iye kacha. Wadhi mana gi gima jotendgi owachonwa to gima piny owacho bende owacho. The underlying kata common denominator madong' ka en thagruok mar jopiny. Koro mae gima nyaka ket mbele ni to ere ndalo 50 Victor kosiptende ok ti, ok en ndalo matin. Kata kaw mana ndalo achiel. Nikech ngima mowiti kata jogi biket kok gi ogirmiti ni. Onge kaka joma owito ngimagi piny owacho biro chierogi kata piny owacho biro konyo jogo mohinyore kuom sechegi. Erokamano. Ken neno kagima chiedna demokwako sekta mar thieth ni podo omoko kodwa. Anyalo paro komiti ma manywanda manoting'o National Assembly members kod Senate jomokalo chien nogomba kamar ariya kendo nitiere winjruok moko ma ohiu manoketie kendo wageno ni kawuono log tich mar COG dhi bedo kama ji odichie kawuono ndi kamoting'o nyaka ma jochiw thieth mamoko bende mane pod ok obed registered. Tainya to mag lakteche ne. Lakteche wacho ni onge dok chien. Nases benyo ochiwo siem nyoro ni gin bende gidhi biro mana ka Ken pok ogo wiye. Gin bende giromo jumani kendo gidhi dhi e ng'anyo. Ting'eyo ni tich ma Nases tiyo kidhi osiptal moro amora, tibiro yudo ka Nases thoth moloyo lakteche. To kendo gin kata gweng' ibiro yudo ka lakteche luongo Nases go ni gin e dakteche. Nikech en bora ni ng'at momiye thieth. Koro ponono Nases bende ochako dhi ogomo, to wadhi bedo gi gima iluongo ni total paralysis. Tiende ni odhi bedo tho ne sekta mar thieth. Koro kapani piny owacho onego rit chop kanyo. Erokamano ahinya.